E thuolo maber machalo kamaendi janeno mar LTN wachopo kama koro wadwa mondo mi koro wawache weche wago eko mag dak kaka pile ing'eyo ni dak achana kaendi weche bire mopoto samoro mamoko biro kopong' ka aora miriw. Ang'e ni kamoro amora ma intiere gwenge te ma intiere intie okang' nendo maber mar winjowa machiegni ahinya e chenro mar dak achana ka antiere kaendi koda ka jayalo kendo jahocho ne Rea Mbewa ma osebedo ka miyowa kony e yore giki mag dak achana. Ing'e ni dak ok yot, dak en gima ber to ok oyot. Ber mondo kinde ka kinde osiki doye mar mondo mi koro obed ni en gi nindo maber. Sama ne Rea miyowa wechegi ka to wadoyo dak, wang'e kaka onego bed ni watime. Mano emomiyo chenro ni endi nitiere kama. Joma bende oseyudo mon gi chuo koa e chenro ni endi, meduru mana make kanyo nikech dine bed ni chenro ni onge, dine ok okendi samoro, kata dine ok otimni kaka Nyasaye olosoni no endo miyo Wadwokonu erokamano un bende. Nerea opak Ruoth. Amina. An ok idwa ka pako koda Ruoth motegno. Eh, ipako koda Ruoth ma dheng' dheng'. Emomiyo aduoki ni amina. Mondo iwinj ni kawuono aduoki maber. Erokamano ahinya. Koro kawuono niendi ka wantie kaendi Nerea, adwa mondo mi wachak gi chenro mar weche ma sani endi tinde biro piny olokore ataro kamaendi. Chon ahinya, ok chon ahinya kata nyaka sani. Mon ema ne aga ka chuo to dar dhi e miechgi. Samoro gichwanyore gi jaode, samoro dak obedo matek, owuok oa, owene jalni ot gi nyithinde. Piny masani koro tinde chuo ema tinde weyo mon e ot. Dichuo ka oneno ka gino ohinge, pi ohewone mogo, owuok en odhi. Ok olos gi dhako ni, ok onyise ni odhi, okawo mana thuolone moyud ni an to koro aonge. Owe nyithindo, owe gimoro amora, dichuo oa. Dichuo koa, en be odok dalagi odhi nyiso min gi ni nowe chiege. Nikech nyako donge in kia donge idhi nyiso mamu ni mama anto dak gi ja kama kama otama. To dichuo kowuok, odhi nyiso min gi nang'o? Tamo mitinde chuo wuok e dak. In to ok ing'ama dichuo to samoro iwinjo ing'ama ji mang'eny gone simbe ya iyalo ne ji kuonde ka kuonde. Magi gin gik ma uromogo kinde ka kinde. Mon sani koro dong' ni gin ema iwegi, chuo ema a. Ami tinde chuo tiendgi yot kabisa koso piny ema olokore. Nick, ok ang'eyo ni chuny ma kawuono chuo onego en chuny moon to akia ni en nang'o nikech an be wachno otama. Ji mang'eny gona simu, Pastor, an adhi kama kama ayudo ka chuora odar gi gik moko oweya kanyo gi nyithindo. Kaka chaki akia, kaka chiemo akia. Pastor, chuora nokoya ni obiro ting'o gik moko odhi. Pastor, kia chuora oketo nade? Koro apenjora niya, chon kabisa kabisa an naneno ka ji ochwanyore to mon ema dhi. In fact mon to ema dhi ga. Nikech dhako to yot mondo odhi nikech nobiro dalau, koro oa dalau odhi dalagi. To dichuo madarni, en dar nodhi kanye? Koro en aena jachien monyono piny momiyo nyaka wuone mang'eny uso lowo kokia ni en gi nyathi ma wuoyi. Uso sa te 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 nikech okia. Koro nyiso ni en aena jachien movamia joma chuo. Kodhi kidhi e kona ni iyudo koketho koni, kodhi e kona ni iyudo koketho koni, kirieri tir iyudo koketho koni. Koro ok en mar ng'at achiel, en mar chuo te. Kendo awuowa ka jachir mondo chuo mawinjo owinj niya, jachien mochier mowuok ni to wuok ne chuo te. O, ka, achiel ewi apar manyalo temo mondo otim maber. To ng'enygi to gino oumo wang'gi oketho pachgi nikech an be ka koro dhako osiko ni pastor para ni jaoda noting'ore otimore kama ing'e na kaka adwa konye akia nikech ka chwore no nitie to anyalo yudo kaka konye mm. to ng'ano osedhi kuma odhiye be okia kuma odaro dhi okia en okoni chwore odhi en obiro oyudo ka chwore osedhi moko bende chwogi dhi adhiya kobet piny kode ka obet abeta piny To di oneno ka dichwo ting'o to dhi. Mara dichwo iye wang' okuo. Mara kia nade nade. En ang'o satan nikech nyithindwa masani bende manyiri bende ok omiyo chwogi luor. Yaani gingokni. Yaani akia nawach nade. Gin joma yaani kaka odak gi chwore no. Awach nang'o? Ochalo ng'ama odak gi nyamin gi, yani ochalo ng'ama odak gi akia ni gi mbasne, to akia ni odak gi nyathigi. Ka en ote to ore ora ching. Ok ong'e kiewo monego bed ni ochope kinde gi ng'a dichuo. Ka en ote to ore ora ching. Ero gamna iluongo nang'o? Gima tibo go nyithindo. Ero gamna pampa no. Dichuo monyuomi ioro no gamni pampa. To dichuo ok nyal gamo pampers no, nang'o? Mago tije joma mine. Pampers pampers miyo miduoga de siling 20, en ga 20, en ga 20. Kiore kata dhi omna pampers atwe go nyathi. Mano koro nyiso ni cha chuori. No, ok e duka. Ni, ni pampa ni piny koro en ok onya gamo nikech koro oting'o nyathi ama oting'o nyathi. Mondo koro chuore odhi adhiya kacha odhi omne pampa. Ochung' achung'a e kom kata oneno mana TV. Odhi omne pampa. Yaani nyithindwa masani ema wigi oketho wigi. Ok, iwacho ni equality. Udak uherru. Koro kata ka ori tidhi adhiya, ibe kiora tadhi adhiya. Ere gima rach kanyo? Dichuo, dichuo ni en ok onego ore. In fact dichuo to owinjo mi luor ma mare. To ah, ok onego ore. Nikech bura ma koro iyalo ni nyiso ni koro joma chuo koro odhi obiwre abiwa ma en koro en ng'at ma kata kata pampers no nitie mana tiende kanyo. To miyo cha ma nyaka ang' ket nyathi piny ma bi om, en to ling' aling'a ni en dichuo ni tiende moluo. Iwinjo ni nitie ote mowinjo or dichuo to ok pampa. Kanyo ubro konyowa wachno. Ng'ama dichuo ok nyal gamo pampers mana mantie tiende kaendi yawa ni en koro ni mano koro ni ok in dichuo. Mano an ema wacho ok gin. An ki an king'eyo na an mawacho. Dichuo nitie ote mowinjo aore. Ineno ka waluoko to nitie pas mowinjo go. Anyalo tiyo tije mang'eny kaka miyo tiyo tije mathoth. Nyiso ni wuod ma or minwa ok iyiena igoye pas kata en be koro neno nyako ne moka ka pas no koro gago mano mano ote maber to ni gamna pampa kwano nyathini Dichuo koro pampas kaka Nerea wacho kaendi. To kose ote ma ang' kori pampas to kiny chak iori kendo gik machielo ibo nyisi ni idhi luok sende. Ma kanyo ma gik moko chako kethre kose. Nikech koseng'iyo ni nyalo omo pampas to obiro chako ong'iyo kendo e gimachielo, ochako ong'iyo machielo ae koro eh, koro donjo nyaka e tedo. Yeah, nyathi koro oti be koro ting'e. Lakini mano kende ok nyal miyo dichuo dar mawe ode. Ah ah. Mano gima this mok dar ng'ato. Kopo nodar to gige timone to ok owachi. To twe chunye ni abiro haka. Ochanda chanda to abiro haka. Tiende ni in be pachi tin, dichuo be pache thin. Chuo winjo bed joma pachgi lach ka nam. Na ming'e ni kata pi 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 factory odonjo to ok odum, be ok odum. Koro ng'ama dichuo sie to ok owinjo dar kawe chiege. Mm -mm. To dongo romi. Onge gima romo ng'ato. To ok idwa kelo ok idwa kelo songa kuom ng'ato. Nikech nosonjo ni onge go dhako. To ka koro romi ne rea itimo nang'o? Wacho ni nosewacho dakika chana kani dhako to ok go. To koro dhako ni oromi ka nanga. Gin mon moko miwacho ga ni moko ma ma, ma, ma gi ang'o wigi ochot ka. Iwacho ga ni ma, ma, ma chalo wi ndiga. Glas wigi obarore. Obarore. Sende mag wigi oleng'ore. Eh, mane kaka iwacho ga no. Koro oromi itim nang'o? To en min nyithindi, ineno ka gini biro kelo ni tora e ot kae. Nikech sama ibiro timo gima biro bedo ni koro biro bedo gima ji biro bedo ni olose higni mang'eny. Ok koro iwuog idhi. Nick. Nitie wach ma kopong'o chunya to ok adar. Ing'e ni ka tong' ni dar to kata chuo mwadago nyaka kawuono gi koro wasewegi. To kuvumilia, uvumilivu, mvumilivu huvuna mbivu. Koro koro ka wavumilia ma wadak ma wati. To nyiso ni nyaka ng'ama dichuo be nyaka dar. Nikech nitie gik moko ma chuo timo ne mon. Makata in kapimo ni timo chake ywak kama wan kodi ni. Nikech nitie moko mapek to dhako ywa ywa chunye, ywa ywa chunye. To dichuo to katimo matin matin ne tap. Wololololo. Muoch. Osedar, oting'o misigo. Iweno haka te. Chuo di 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 chuo oting'o osigo. Owuok e ode. Nie. Koro koro okun. Chiege mamare. Okun kose. Nie. Kaka andhi chako dak manyien gi dhako machielo, akia ni odwa timo nang'o, akia. To chutho chuo timo marach ne mon. Jalego moro nitie Nerea mane otimo gima kamano otimre. En to aparo ni ne gunyruok nitie kinde gi chiege. To nodar modhi opango ot. Odak kamoro ni Umoja Nairobi ka. Odhi opango ode koro kamoro kendo miluongo ni Civil Servants be Nairobi ka. Koro owuok e ode ma two bedroom odhi opango bed sita. Dichuo mar ang'ongo ma, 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 ma iye budho, ok kata ng'ama tin kata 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 kata, kata mbesewa, ng'ama duong'. To owuok modhi chako ngima. Odak. Koro en gima otimoga ni simu kende emogoyo to nyithindego nyithinde molosoga muna nini to ooro negi pesa. To mama cha kia kuma entie. Mano owuok modhi ma ng'ano mamano noweyo kamano. Mamano sani endi koro tinde uso wuoche City Stadium. To be hapa nodhi yudo dhako moro mokendo. To ne giwere aweya kamano. Moyudo no yudo matin koso yudo moti. Ah, en nyako moromo ma japuonj be. Mano be hape ber. Hape ber. An aseneno. To nowacho ni nowuok nikech noneno ka dakne gi dhakono ne ok dhi maber nikech dhako nochopo kuma koro osechaye. Yeah, one, dhako ni nyalo nege or stress nyalo nego dichuo. Dichuo chutho dichuo ngimane tin, tin kabisa. Kendo dichuo dhako ema rito. Dichuo ngimane tin mang'eny. Koro kiyudo ka dhako chayi ahinya, inyalo tho. Ngimwa tin nadi? Akia ni ochuewu nade. Kata sani tim, go wang'i, go wang'i. Ibiro yudo ka mon ma onge chwo ng'eny moloyo chwo man gi mondgi, molo mon man gi chwogi. Tiende ni chwo tho zaidi, tiende ni ngimagi tin. Dichwo irito arita, kok irite to otho piyo. In fact, githo piyo. Wayom yom kose nang'o? Akia nochwewu nade, akia kaka nochwewu. Nikech ibiro yudo ni ndalo moko naneno moro kodere, ni dere e tol ni dhako, akia dhako notimo nang'o, to en gi mon adi. Koko odhi ochodo e tol. To kodhi ka dhako moro ni, ka en gi mon adi to dere nang'o ne dhako achiel? Ok emomiyo awacho ni ngi un, akia kaka nochwewu, akia kaka nochwewu. In gi doho to pod ideri. Ideri what for? Achiel to eri. Koro joma chuo to sisi owinjo riti. Koro gima wacho kanyo kapok idhi e wach, joma chuo thoro tho chon pile. En e ngima ka bende be kata ikendo nyako to ng'e ni bokwongo itho be ok thag-gi ok thagu ing'e ni ng'ato biro tho weya ka. Ah, mano to ok nie pachwa. Ah, ok ne rach ing'e niya thone to nyaka nokwong obi ne mari. Komondi en ng'ama duong' ni sama okendi donge? Matin ni higni ma en go go ng'eny. Oloyi kata gi higa 10. Kata gi higa 10. Mano mano ng'ama kata koro tho ok wach ni notimre marach. To chuo tho nikech gikendo mon ka gin jomotegno to mon ikendo kapod tindo. Dhako nigi life. Dichuo tho nikech gik ma dichuo kadhe odiochieng' kowuok e dier odno, gik mokadhe samoro. Ma dichuo kono gik ma ng'ano okadhe kama ma kang' oduogo mobet piny e ode kama noae no. Ting'e ang'e gi wang'e to niya, wuod ma, ywe. Paro ni mon mang'eny ok tim kaka iwacho ni. Ah, ah, koro nyisi gima dichuo tho piyo. Koro gima dichuo ting'o e wiye kaendi machalo kaka stress, ok en chuo moko, moko tinde moko to bende madak adaka ma gima obadhe onge. To dichuo ma dichuo ma, ma mowuok matimo gire madwa mondo olos kar family mare, kaka othagre, kaka owuotho, kaka otim, miyo obro tho piyo molo ng'ama dhako. Gimoro amora matimre e ot kaendi en dichuo gi niendi. Gimoro amora matimre nadi en dichuo. Un ubiro kaka helpers. Koro un onge gi And a suitable helper. A suitable helper. Koro gima pek ahinya bende sama inyalo thago chunyi ka be igo ondiro, oyenda athagra nang'o? Donge nooma ka? Nokela moloka gi dhiang'. Dhako mowinjo penja niya. Agero ot adichuo. Donge nooma nogedona. Kendo nyono nyona piny, kaka piny, onyono na piny. E dongo dongo mano to mama owacho wach madier. Gedo gedo mago gin ting' mag joma chwo. Koro ineno ka gima dichwo kadhi, idwaro ot, en mana dichwo gini. Nyithindo biro dhi skul, dichwo ema nyaka tim maendi. Kiang'o ang'o ang'o, ema dichwo gini. Idwa ni ochiem kae, en mana ng'ani. Ng'ano bichopo samoro bende koro biro dware kata break moro. Ok onyal yudo. Koro ngimane nyaka chieng' mobiro tho kata otuo nindo mana e kitanda. Tikwaye pesa. En pod ang' ne kwaye pesa. Ok otho misumba ka oneno ka mago misigo. Koro kinega koro iba wach. Koro mano koro mano koro iketho wach nikech watemo mana wacho gima joma joma chuo nyaka ng'ato notho chon nikech gik machal kamago. Koro wadog e wach wachande kapok wadhi e yueyo. En niya, ng'ama dichuo kowuok e ode ma oweyo, mae ok en gima yot. Nick. Gini opimo miyo ni samoro kama gi mine ma samoro nego chuogi. Mang' yudo koketi e septic tank ma koro ionge. Kar oketi oketi e kisima mar pi ma in iwuon iwuon ema ne kunyo. Ikunyo kama iikie. Ikunyo kama iikie. Samoro en motedo ni endi bende samoro ok odwar ohimi. Samoro wach mwandu ni kaendi bende kwedo ni mondo oland wach mwandu. Ang' ni tho ka. Ng'ama dichuo. Koro joma chuo kar mondo koro iket lweny malich ahinya, samoro ikawo mana ATM mari gi jaket tiwuok. To onge gima tek. Mak mana ni ok en kare chuo mondo owuogi. Ng'ama dichuo nyonri. Nyonri. In fact, in fact, dhako dhako ok onego iwene piny. Mano en gima nitiere. Dhako ok iwene piny ni koro ni wuok ne ot e dala ni koro. Koro ka nigo dalani, koro ringi we dalani idhi idhi loso rangach machielo iwene iwe dhako e dalano. Eh, mang'eny oseweyo, mang'eny oseweyo. Ok timre kamano. Mang'eny oseweyo. Mano makosa. Mano dala morochri. Koro gima ng'ama dichuo nyaka tim, bed gi chuny mar ng'ama dichuo, ma ng'ama jasiri, ng'e ng'ama dichuo en ng'ama simba. Sama seche moko tek lakini dhako kadwa thing'o wiye ahinya be samoro to gol koki. Gol koki nikech mine gi nigi timbe moko niya, koseng'e ni onyalo nyori matin, kodonjo saidi, koro onyalo donjo saidi moro ma koro onge kama koro oneno ka koro onego bed ni odhiye ma gini. Kata koro osechayi ma kata ka koro ochopo kumoro ma kata koro iloso kode, owe mana nyathine moro ema loso kode ok in dichuo. Samoro en gi yuto moloyi. Ng'ama dichuo feel intimidated, self esteem mare dhi piny, gimoro amora kuome rumo nikech gino. Ng'ama dichuo nigi paro ma tin, yani chuny matin, ma ka gimoro ogo wiye ni e, ichaye. Self esteem ne dhi piny. Oneno ni ok oromo. Dhako ni yudo pesa mang'eny mohinga. Dhako ni endi koro ma dhako ma koro kuodo wiya kind ji. Dichuo wuok awuoka. Koro in dhako ema onego bed ni koro inyiso jaodi niya, wuon nyithindo en kama kama kama. Kata ka ionge gi pesa, be samoro miye nyis niya, ting' ni en ma joma chuo los mae. Ineno. To kik ilosne. Be kik ihum ga ahuma kiwacho ni an donge atimo giga ma kata ionge. Ma gik ma hinyo ng'ama dichuo. Ng'ama dichuo ok winjo gik ma kama. Kinyise to To gino nege nadi to en adiera natimo. Adiera ma koro ok odwar. Ok koro miang' owuok. Oweni koro itim gigigo. Koneno nonya wuok. Eh. Dere wacho ni ng'ama dichuo mohero ni wuok to wuok odhi. Mano koro in ng'ama koro fail penj. Koro in koro iwachi ni iwacho ni in koro penj oremi. Hie hie ng'ama dichuo to ok onego wuog ni ringo. Higa no ting'o osigo. Ting'o osigo, ing'ino osigo koro iwuok. Owacho ni ka jater. Eh, iwe ni ng'ama oa Kisuma. Jater be ber, jater jater be ber. Marach. Ok onego bed ni ringo ia e odi. Jater inyalo riemb nikech macha ok en dalane. To ma to ma owe dalane. Wadhi e yueyo, ka waduogo to inyalo miyowa pachi bende e chenro ni endi kamoro amora ma intie. Samoro kama intiere nitie dichuo ma mancho ong'ino osigo owuok. So en to gweng'no en gweng' mane. To nyaka bed nitie gima ne timre kanyo endo. Magi te biro konyowa loso chenro ni endi obed maber. Inyalo tudri kodwa e mbui, Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @lolwe TV. Kokamano tudri koda achiel kachiel e Twitter handle mara ma en @nikokelo7. Ranyisi mar reru en dak achana. Kik idhi mabor, waduogo. Ka koro kiriwri kodwa sani endi wan e okang' mar ariyo maendi mar wechego eko mag dak achana. Maendi e kama iwinje weche mag dak magi duto te kaka githagi, kaka gidhi maber, ilosogi kaendi. Ne jogo ma sani dak achana osekonyo en puoch gi pak kuomu ka koro uyudo kony machalo kamano endo. Ne joma be sani koro eka chako neno dak achana, med mana kete ka nikech wabiro miyi wechegi e yo maber ahinya. Nerea kane wadhi e yueyo wacho ni ng'ama dichuo madwa nyono frame to jona nyona frame nikech koro ng'ama dichuo ma koro goyi goyi gima iwacho kuomi onge. Ng'ama dichuo mayom yom koro in kidwa nyono to nyona nyona. To be ok inyal time nonro ni to nyono nang'o? To kitimo nonro to mon ma giriembo gi to ok tim nonro ni giriembo nang'o? Mondo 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 oketo ji gi fitina. Abo dhi korwa, an ok nigola korwa mondo asandra, kia ang'o, dhako dwa wacho weche 88. Dichuo be ja fitina. Mako nyono ni piny. Dhako ilaro gwang'. Dhako ihinge, in mane inyuome, ikele dalau, en en to koro to ipiem kode nang'o? Ok onyal piem koda. Ipiem koda nade? Kipiem koda idhi piem dalau. Mano e gima nitiere. Kata in ka chunyo ka karachuonyo ka uma skul kamiti kami kandiege kamitede cha. Kikelo kujua ni in makoro ne riek moloyo ji kata kaka Majongoroka. Mijongoroka. Ikelo Clifford Majonga kaka sani kaka kaka isebedo ng'ama sani otegno ni. Igoli agola inyisi ni dogi asembo. Kanye? Dog asembo. Ok ating' kata tienda. Eh? To dong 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 Ka an ema wuok e dala to en mowuok na nikech mano mara an ma koro anyonora nikech asegik kama koro kawuok. Koro kia. Kama idhiye onge. Ah. Koro losna bende gi joma mine. Samoro kineno ka jaodi ming'eyo lokruok nitiere e pache. Gigo eko e gik mamiyo chuo a. Nick. Los gi mon. Ginyalo mon otim nang'o sama ineno ka koro dichuo modak godo koro pacho paro mare olokre ineno ka ng'ani ok en kaka entie cha oonge mor en ng'ama chunye chal gima wuotho bayo sandore. Nick. Mon nyalo temo kabisa mondo orit chuogi. To chuo moko nitie ma kawayo sicho to wigi. To kata idole miduoge kama midende okia. Be onyalo wachni wach ma kiwinjo to kendo achak gi kanye. Nitie chuo minyalo wuoyogo maduogi. To nitie moko ma yani iseneno waya mar gita mang'ado lwedo cha e kaka wiye chalo. Koro ing'e ni kaka idwa konye onge to chutho joma chuo to richo. To ikona wuo gi mon mondo ati kar mon. Eh, lose gi mon nikech koro dak achana kaendi en puonjruok bende. Ka gimoro ineno kama ranyisi mag manyalo nyiso ni ng'ani nyalo kata nikech ok odwa mondo joma chuo owuog e utegi. Nikech sama ng'adi chuo owuok e ot noendo owe nyithindo gi paro, family dhi kethre, family manye ber. To mano ok e gima dak achana dwaro. Dak achana dwaro ni mondo nyithindo odongi ka nigi jonyuolgi te ka gimor. Okay, Nick. Dichuo nyalo wuok ka en gi mpango wa kando. Moketho wiye mosaso. Koro kata owuok e ode owe chiege nyithinde okia nikech en gi mpango wa kando. Mano be nyalo timo. Onyuome. Aha, oweke. Or dhako ma en go yani gele ma kumo aye gi kumo dhiye ikia. Ni dichuog ni kele makete ka. Ni chako megi kon ochalo diel machamo mariewa. Koro ma miyo dichuo paro ni asetemo kaka nyalo. Gima yot en afungu virago. I'm going. Adhi oko. Kata koro dichuo ni dhi dak e kalatas moloyo to ma Nairobi gi. Odak e kalatas ma kata koth goye koro inene ka chokora. To yie mondo odagi angalau obed maonge buti. Peace of mind. Obed gi kwe mar paro. Nowachna Bible school ni chuo, thoth chuo wach pong'o chunye to ok ogol. To mae mamiyo githo piyo. Tiende ni gima miyo dichuo ang' noting' misigo wach orome to ok owuo. Wach opong' en opong'e momuome mowuok oko. To kasa kasa. Ok owuo. Koro chune ni agik kama gikeni. Koro agik mokaga about turn to ting'o misigo to dhi. To ka chuo nyalo bedo kaka mon, dhako ing'e ok lenge wach. Moromo chunye, utieko chutho ber. Apo apo. Tit for tat. Utieko kode. Owacho ni moywagi, ing'e ni dhako mirima nyalo mako moywagi mocham dende. Bas. Wach orumo e chunye. To ng'ama dichuo ok chwer kata pi wang'e. Sama ng'ato wacho oromo chunye ma pi wang'e chwer, wachno orumo. To nikech joma chuogi kata pi wang'gi ok chwer, yani en gi chandruok ma to mae mang' koro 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 pi wang'e chwer nang'o? To idar nang'o? Titho piyo nang'o? Ok chamruok ni pi wang'i chwer omi. Koro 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 mbora mbora ywak e ot ka ni koro ni chuny opong'. No, inyalo ywak kata kisiri. Ato ywak ato ywak e cho. Eh. Ni koro ni koro ni na chuny opong'. Kiduogo to thinyo ma umina oma moro go to kare be ok oma. Ywak e cho mithoe. Mano koro adhi olo adhi olo ywak kamoro koro aduogo. Mondo mondo ibed gi kwe, ibed gi kwe. Koro mae mamiyo chwo mang'eny dar. Nikech onge kama oole wach. Kasto dichuo be ok dwa noloye. Notero na wadgi wach ni ni mama ni kama ok odwar kabisa achiel achiel matero. Ok odwar. Oneno mana kama odake no. En e mambo yote. En e bwana right. Onge gima rach kuome mokethore kata oketho to ok To do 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 donge donge en Simba wa Yuda. Ah, Yesu e Simba wa Yuda. Ni. Akia en e Simba marara, ma en manyaka orarne kanyo. Mano mano kingdom mare. Mano kingdom mare. Eh, ang'o mone twaro to mano endo en dalane, en ode, en family mare. Koro mondo ng'ado dichuo twaro. Ah, ah, ok awach ni kik gitwar. Awacho ni giling' ma kata koro ang'o to ok oter kata ne ng'ato mondo olosne. Oling' aling'a. To mama ka gimoro obwogo, omany owadgi, ogochne wuon, ogochne min, omany dagi, omany yuore. Kaka omedo pimo wachni, Kaka wachni orumo. Ehe, chunye medo bedo maler. To ng'at dichuo ok gol, emomiyo giting'o misigo. Be manego gi piyo samoro. Emomiyo githo piyo. Aseneno gi wang'a ka ng'ato okelona report, pastor konya tang'o. E ndalo ma nyicha an gi pesa, chiega nohera, nohera mana ng'eny jaod ohera mok wana pogre, nohera. To chieng' ma tich norumo, chiega noyanya. Ma chiega omaya nyithindo modhi okombo ot kamoro odake nikech aonge pesa. To sama aoro negi kata pesa mar gas, to oyie kaka oyie wuoyo koda malich kendo ogona simu. To sama pesa onge, to kata simba ok omaki, be kapo nomako to oyanya. To kosedhi mokombo ot modhi gi nyithindo to okwaya pesa gas maramo. Donge nyithindo to magi ne kiyawa. To nyithindo nyithindo omiya nyithindago. Kendo hakikisha ni chulne nyaka. Ai, nyithindo go mondo iwena idhi ba. Ok ing'e gima chando mon. Winje winje nerea, kanyo nyaka ipuonj mon maber. Emomiyo adwa wuoyo kodgi. Komondi nyithindo nyithindo kuma idhiye go onge. Mano gima nyaka ondik go piny ka. Nyathini mane ibiro kero to idhigo. To kata mana mano, en mara nikech an e wuon mare, an mapidhe. In ka wuoth mitni, dhi el piny. To nyithindogi to we ka. To inya dhi elo piny gi nyithindo, ae isaso wiya gi weche mag gas manono. Ka ning'e ni iromo to ok iwuog kanyo ni pod ibiro kwaya pes gas. Mondo mi iwuog kanyo idhi ikomb odi, iromo, inyalo, onge gima idwaro kuoma kendo. O. Anyisi gima oketho wi mon, momiyo mon timre kamano. Gimoro biro ka ni FIDA, en gir mon. Gimoro biro ka ni human right, kia ni okete mana ni mon. Gimoro biro ka kia ni children, kia ang'ono, ma oket mana ni mon. Koro gino oketo wi mon wach, wi mon liet pas. Kotuo koda dhi ne ka FIDA. Ka gima FIDA ne giko mar ngima. To moko bende nitie gima otiyo biro ka ni chama josime gi botimo richo. Giketo branch, giketo tala, giketo timisa, giketo kiang'o, kia giketo kiang'o, en sime, en pesa motimore marach e sime ka. Koro mon kawe. Koro dhako kosekawo modhi oyudo ni ne oyudo 100,000. To ng'iewo go nya plot moro mar 10 by 10. Ai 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 ai. Kata koro weyi okia. Okia ni mano ok e giko mar ngima. Koro mano e gima rach. Gin gik minene kwano gamiyo koro ka ang' chuo ka ang' okawo bag kata ong'e no osiki owuok. Owacho ni ng'a dichuo ni otimre nade. Samoro ing'iyo wacho ni maendi ng'ama onge gi future. Ing'e ni ng'ama dichuo neno ga mos. Kabisa. We mondo anyisi siri moro kawuono joma mine maneno chenro ni. Ng'ama dichuo nigi wang'e moro ma iye muo pimo kata dhako modak gono like every single day. Kik owuondi kata komer kata komer kaka oura. Entie gi pache gi wang'e moro ma iye moneno ga godo pimo wacho ni dhako ni bende antie kode gi future moro amora To ok chuo te Nick. Thoth mar chuo, thoth chuo. Lakini awacho ni thoth mar chuo. Ng'ama dichuo no onyalo pimi kaka itimri eri ikawo pesa ni gidhi nyiewo tena baitendi no itimri nade irudri kaendi ong'iyi opimi apima mos. Tae ong'eyo ni maendi ka onge future. Ma onge. Odhi omanyo bende mare moro koro mararacha be samoro ihingo adier. Moparo ni ama to kakawo to samoro nyalo winjo chikna. Samoro nyalo keta kaka ng'ama dichuo. Anyalo will, anyalo feel ni I'm a man once again. To ma taneno ka koro ma ochiwo en koro en koro en pembe ne osebedo ni koro gin moti. Oneno gik mamoko ema koro wiye mako. Chak tang'. Dhako ma en kata osechako dhi e chama to gige motimo, ka nodhi onyiewo kia ang'o, kia odhi otimo ang'o, to in ok in involved. Nerea kanyo endo nitiere to. To joma chuo ok onego otho. Chon ne nitie ga doho. Ang'e ni joma ng'eny biro wacho kaka in ja kanisa, ibiro tamre koda. Ibiro tamo. Chuo machon mane dak ga kata mana higni 90 to gin gi mon, mon 4, 5, 6. Ibiro wacho ni tinde piny masani opogore, tinde ji ok pur. Ah ah. Kacha nitie gima iluongo ni koro therapy ma ng'ato yudo. Ka ineno kaka endi tek, ngima dhano en kamano. Itemo kama chie, to iteme ei keny. Ok iwuog oko, ema kiwuok oko ma igo ka igo ka ema ang' ithoe. To ka in e kenyi ka, gima negi onge. Gin gima negi onge. Ang'o mimino gibedo ei keny? Ei keny ka en bedo gi en bedo gi dhako molo achiel. Dhako achiel nyalo miyo iring midher e Nairobi kaendi ma kot kot nidwa choto, kot kot ng'uti dwa choto nikech dhako adi achiel no kende. Koro ji penjo to dhako achiel kende mohingi ti wacho ang'o? Ok nohingi. Mon achiende achiende ma ji bet go gieki, matin sana ma Nyasaye odonjo kuomgi mong'e gimomiyo gintie gin mon kanyo. To mathoth odak e plot ma en odak adaka dhengo kata nang'o okia nang'o mokele kanyo. Nick. Koro an aparo ni mondo chwo kik tho kendo ahinya kaendi. Kineno kotamo wang'i, many nyako moro ichak ikendi mondo mi oket ngimani obedie balanced. Nikech kamoro achiel ma ang' iaye ma idoke gi stress ni, mi iaye idoke gi stress ni, dhi bari ndasi. Ang'e ni ibowacho ni ni ok isir doho, ija kanisa, kia Adam, kia nomi Hawa kende, kia ang'o. Mago to ibowacho statement go mang'eny. To adieri manitiere Nerea en niya, ng'ama dichuo bro tho piyo ka en gi dhako achiel mok omiye kwe. Okay, an bende ayie go ne kata kamano, dogo doho ok en e giko mar wach. Nikech ibiro kawo dhako machielo mondo koro ibed abeda e doho ka, ibed abeda e doho ka. Imedo sani, ma be tamo wang'i, ichak imedo mar adek tamo wang'i, imedo mar ang'wen tamo wang'i. Ema ibiro dhi tho nikech koro gin 10 to ritogi onge, to fwere be gikeloni, moko be dwa ni idargi, moko be dwa ni ibed kodgi kendgi, moko be kia nade nade, nyithindo be inyuolo ma wigi galagala, moko bende ofuwo. Koro in michak imedori chandruok, ibiro tho piyo moloyo ka in gi dhako achiel. Koro abed gi dhako achiel mamiya stress, kara mana kara dong' msumba nikech onge gima koro itemo nyisa. Misumba be kidong' tire aura. Koro ne, koro udwa mondo watho nikech koro mano koro obadho mar tho ema uketonwa. Ni kokendo mang'eny to stress ng'eny, kokendo achiel stress ng'eny. Koro dong' msumba maonge mon be ni koro mano ni koro bende koro joma koro obayo. Ah ah. An daher mondo anyis joma chuo mondo gibed straight forward. Yani chung' imara kaka wuon dala. Kendo gima iwacho iwacho, iwacho mi, yani iwacho ma ok igo about hand kaka wuon dala. But nitiere kama ka koro ok igoyo about hand be iketho dalani. Koro dwa ni ibed ka dichuo ma pache riek. Ipimo gik moko e kilo mag paro. Nitie kilo mar paro. Mipime wach tipime gima itimo. Koni ma nya awacho kama nyoro to naneno kobedo kama. To kawuono awacho kama to aneno kobedo kama. To kiny to nawacho nade. Koro ichoko gigi to bedo achiel. Koro iyudo answer. Koni kare koro winjo waluw yorni. To ok idhi adhiya go tada, gidhi adhiya gi akia nawachni nade. Omiyo joma chuo dwa ni bed dichuo. Wach ni awacho ga pile, bed dichuo be bedo dhako. Ok ing'e ni wan gi chuo moko nik mano oyik oyik biero, oyik dhano to we biero. Nikech en dichuo ma kata dhako hewe. En akwota mar dichuo. Iwacho ni dhako nyaka hew yie kodak maber. Dhako ok hew dichuo. Dhako dhako luoro dichuo to dichuo hero chiege. Mano e kaka mowacho. To mohewi no, mano moketo ne doma. Odwa ni tang' imany Nyasaye mondo olos dalani. Onge dhako mowinjo hew dichuo. Eh, koro akia wachigo chenro ni endi to an parona en mae ng'ama dichuo kama ifundi dhiye onge. Ng'ino sigo ng'ino sigo ni koro ibe ng'ino sigo iwuok miya e odi no mano en gima onge. Kiyudo ni ng'ato ng'ino sigo, nono nonro ne. Nitie joma nong'ino sigo mbele ne. Koro gicha fuate ma kane otho to duong'e ni nating'o sigi tido amuka. To gicha osedo kero ka en oting'o ting'o sigo odhi. Nyaka bedie nonro moro gimoro ka gimoro matimore. Eh. Nyaka bed gima time mamiyo otimore. Ok inyal wuok e dalau. Mano chalo ng'ama iwuok e dalagi iring iwe dalau. Sama iringo iwe dalau no, mamani, babani gi nyithindu moko iwegi machal nade? Samoro in e wuoyi maduong'. Dhako mana mane iomo korgi to ibiro idak go kani endi. To tami nade? Ma koro chopo kuma koro in ikawo osigo iwe nyaka nyithindi minyuolo marembi iweyo kidhi kama chielo. Kapo ni en ni idhi kendi ni kata idhi weki to ok iwuogi ni koro ni dar. Oweki aweka lakini in gi family mari ni. To ka ber, nyuom dhako madwa weki no endo mondo mi koro ibed gi mon ariyo. Tim moko chuo nitie matimo ka idwa shortcut mathindo thindo, ing'e chuo chuo idwa shortcut moko mathindo thindo. Ok gidwa tiyo matek, mon moko chuo biro kaendi iluongo ni sugar mummy nigi pesa manie rieki mantie e age ma koro intie ni. Kawo kijande ma rowere gi ma koro gin kata family margi giringo giweyo. Koro piny oyiech ma kuma inyalo konyogo piny onge. Tiek wach wadhi e mondo ichiw namba ni. Nick. Dichuo kata oket mana do done ma dhi kethe ne chuth. Gimomiyo dhi kethe, odhi nindo konichiel to we konichiel. Jadoho mariek bedo maromre. Gimo gimonde ten manokelo. Koro obedo giromre aroma oromre oromre. Nyithindo be otreat machal. Ok oyier moko ni mago kotho obabe ni miweno jakom. Jadoho bedo ng'at ma wiye liw, ma wiye sharp, mobedo sharpened. En ng'ama wiye riek, wiye ochomo dalane tir, ok obage ni nodhi nyaka konchiel, to konchiel owe ka kethore. Ah ah, idhi marom. Mago mondi te. Mago mondi te. Koro onge gima idar ne dichuo. Dichuo ma dar wabiro manyi wabiro wuoyo kodi. Wabiro wuoyo kodi adiera bo wuoyo kodi nikech onge gima dhako olo in ema idar ne. Idar what for? To in ema ipidho dhako, to in ema inyuomo dhako, to in ema inyuol kode, to in ema gimoro amora nie lweti. Onge gima idar ne. Kata oloyi, manywa mondo wadolni pache mondo orie kodi laini. Tiekne re. Nick, jomoko kagona sime to kona ni pastor, reverend, Bishop, jadolo, jayalo, nyinga ng'eny ming'e nakia ni jogi luonga gi nying ma. Koro an be amor ni jogi meda promotion. To ing'e ni gima owacho e piny ka, owacho nyaka e polo. Amor kabisa. Daher mondo amos osiepna moro ma basa mar Kanyamfa Secondary School ei Karachuonyo West ei Kokoth yo Uhuru kocha orito na nyathi e skul omiyo adwa nagone erokamano To ng'ina nyathina no mondo osom otiek sikul. Ka nyathini nigo chwali moko, to basa wuoyo kodi, iwuona kode kata imiya report. Gimoro amora mineno kotimo marach, imiya report. Nyasaye mondo ogwedhi. Amor mondo amos Karachuonjwa te. Kendo adwa ni amos jo welding ma Kandiege te, kawu mos. Adwa ni amos jo power saw ma Kandiege, kawu mos. Adwa ni amos jo pikipiki ma Kandiege, kawu mos. Wiya ok nyal wil gi mama nyar Ginera. Nyasembo be nyar Konyango nyawera, nyagoto ng'elo. Nyasaye mondo ogwedhi kuom nyuola. Amor mondo amos wuon Nancy, amor mondo amos ji duto kuom nying Yesu Kristo. Ah, onge wach gimoso kawuono nyaka jo welding mantiere Kandiege. Kamano. Eh, eh, kawuono tek manade. Gi jomoko joma nosomo puonj, jopuonj, jopuonj emomiyo gik ka be emomiyo an e komni. Jopuonj amosou te, jopuonj amosou te. Ah, juma manyien ibo tero lamo ne nyithindo madhi timo penj. Kamano. Eh, ko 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 bire dakika chana ma juma manyien ka nyathini moro moro nitie madhi timo penj ng'e ni wabro keto ne lamo nikech jahocho ne ja jayalo ni kaendi bro keto gi e lamo kaka gisebedo ka gikwayoga kinde ka kinde e higa ni te. An nyinga en Nick Okello, kawuono adwa mondo awewu jogo eko ma gin jo Kisumo. Nya ntiere Kisumo nyoro, awuotho ei gwenge ma Kisumo, Polyview kanyo, adhi Nyalenda, adhi Kawosh mwalo Kondele, adhi Kibos, awuotho aneno ei Kisumo maber kanyo, to moloyo ahinya jogo eko manitiere ma jopang gache nye mor ahinya kanyo nena Kisumo, magi joma pango sampa. Ojo Sampa. Ne gimor ahinya. Mano kotelnegi koda ka Vincent Dwero, mano wuoyi maduong' ahinya. Ero uru kamano masani, wachako rom kendo ka Nyasaye omiwa thuolo juma mabiro.